E weche mamoko ni Agulu mar dongruok e kachung' od bura mar Rangwe ochiwo ayanga kilese 5 ne sikund praimar ma Bondo e ward ma Kagan e gedo momuonyo omenda maromo siling milion 7. Sikund praimar no manochaki higa ma 34 osebedo gi kilese maricho kendo osemiyo jopuonjre bedo gi lwasi marach e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag somo. Tieko gedo mag kilesego geto miyo jopuonjre mijing'o mar somo kaluwore ni gisebedo ka gisomo e lwasi marach. Jaod bura mar Rangwe Laktar Lilian Gogo ne ochiwo ayanga kilesego ne ten sikunno kamano okonegi dwaro mar aguch CDF en ting'o malo rang'iny mar somo kod loko chal mar sikunde e kor gwenge ma Thurka. Cost of about 7 million kendo amor gi tich motire ka en tich maler oket nyaka tiles e dier ot en kama kata ka nyathini some tiwinjo kaber. En gombona kaka mbunge mar Rangwe ni mae kore gimoluor skunde mar Rangwe te. Wasebedo ka wagedo nyaka na doge bunge tamna mar 2 ne waloko gedo kendo kama waaye to wawe kaler mokete tiles. Ka wasegero classrooms kama tadwaro ni nyithindwa gi wabed gi 100% transition e secondary schools. Nyithindo gi owinjo dhi e secondary schools. Anda wacho ne jopiny mangima ni e okang' duto te ma ji time gik moko mag development mag gik matimore e piny mangima. Let us start with the school. And school biro miyo nyathi lokore bedo ng'ato. Challenges mane wayudo e sikundwa ka ne wan kod udi maricho. King'iyo bathe kachacha idhi neno kaka udi go chalo. Kane mwesi miwo biro moneno to oneno ka en gima ne nyithindo soma kuom hawi nikech ne Nyasaye pod orito ngima nyithindogo. Wadwaro ni mondo jonyuol owuog oko ka support school. Koluong bura mar school janyuol ka janyuol obiye. Ka japuonj luongi ni nyathini odwano wuok kodi ringi mondo ibi. Gimodong'nwa en golo nyithindogi mondo gidhi gibed gima Nyasaye ochano negi